Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Bas pana kama nendi nyako mga jwange tu nendi mano makare okinyi ni endi mano mujure mabende ka thulu makene marwa kini machiegni ahinya kidi ni endi mano machal mar piny wagomba kaka endi koda ka jadolo Bishop David Kodia kamano ma ACK kama bende hodago kode mpaka ka endi wecho gindi mago mag dangni mano mar paro wang'iyo ting mano mar jodolo kata ting mano mar jotend kanise kedo koda ka dangni mano mar paro kind nyirombe. Which wang'iyo ni dangni mar paro en gino bende chando oganda ma pacho kae ndi kendo kuom thuolo gi duto te en gino ma bende kelo pek ahinya e kind oganda. Par malong'o ni dangni mano mar paro en gino bende kelo nyaka tho ka ok ong'e ni gine ndi emokelo tho. Mae mbaka modogo kiny ma kawuono kae ndi in bende iluwo chenro ni kwalo kum live mago mag tudruok mopogore opogore Facebook, Twitter, YouTube achiel kod ka Instagram @Color TV. Nyiso pachi ukinyi ni ene man masane in nyiso ni to ineno nade yo makende ma inyalo kel godo gi dangni mar paro. To pononi in achiel kuom jago bende kadhie e midhiero makamano inyalo bende orwa pachi jati Nyasaye nitiere kae ndi nyalo timo ni hocho kendo bende nyalo timo ni alama kende kolore koda ka wachno endi ma in bende chunyi chak duogi kata ma pachi chak duogi mondo mi kik dipo ka inyalo kawo okang' mar kawo ngimani oko kata kawo okang' mar kawo ngima nyawadu mantie bathi oko nikech waseno kamago endi gin gik motimore. Koro orwa pachi duto te ka intie kadhe pekno endi kata ka in bende nyalo changia inyalo nyisowa ni to ang'o ma bende nyalo kele kikorka kuri kaka inene to eri yo makende ma bende inyalo tiyogodo gini endi. Wang'iyo roles mago mag church leaders e weche gini mag kedo koda ka depression. Machiegni ahinya Bishop David Kodia okinyi ni endi man masane Color TV yiera mondo akaw thuolo makende jadolo mondo arwa kini machiegni kendo bende mosi janeno mar Color TV machiegni. Jothurwa mosu ukinyi makawuono kageno ni uchio maber kendo umor mar bedo kodwa bende e twak makawuono. Erokamano ahinya. Jadolo osebedo thuolo malach ahinya kapok wago mbaka but ageno ni ruoth oseriti aborita ma kawuono wachak wayudore. Erokamano ahinya. Dangni mano mar paro en achiedh nade maduong' mokalo. Kapok wachako doyo matut waseng'a. Dangruok mar paro kata ma kisungu luongo ni depression. Mokwongo en hali moro ma ng'ato ok nyal paro e yo makare. Yes. En hali moro ma ng'ato yudore ma ok onyal neno gimoro e yo mowinjore. Kisungu bro wacho ni en a state of confusion. Ma ok onyal ng'ado bura e yo makare ne en owuon gimonego tim. Yes. Kiyudri e hali makamano tiende ni isewito tekoni mar timo gimidwa timo. Kendo koro in ng'ama nyaka mak mana lwete mondo okony. Yes. Chandruok mwango e Afrika en ni waparo ni joma nie hali makamago wanyalo wacho ni gin jogo ma kata ng'ato onyono negi piny. Wanyalo wacho kata ni gin jok moko ma bende ikuong'o or seche moko be wanyalo wacho ni gin jok moko ma kia gima gitimo. Wamiyo gi nying mopogore opogore. To pok wayudo yo maber ma jogi inyalo konygo nikech kuom jo Afrika gimiluongo ni counseling ni ne na communal thing. Nen gima oganda ema ne timoga. Yes. Ma kose nene ng'ato tinyalo luongi tipeni ng'ane aneno ka gintie gimoro mathagi. Yani ng'ato ka ng'ato ne jakwadh wadgi. Ma kone kokiwuoth maber kone ka pachi lal to ji duto donje. So ni chandruok mari ne chandruok mari. En ji duto. Yes. In mar oganda ok in mari ne wuon. Inyalo kata na piny kata jaodi to ng'ane ni aneno ka tinde chal nade ji nyaka wuoye. To giwuoyo awuoya kende giwuoyo ka gibende gidwaro mondo gidonj kuomi. Yes. Onene gima thagi. To ngima masani
to kidonje ngima mar nyawadu. Iluongo gimomlo ni mind your business, your own business. Koro wach mar mind your own business ni. Yes. Osekelo ohinga moro e kind ji. Koro kinyal neno nyawadu kocha to kata kinene to kiwuoye. Kech mano is not your business. Yeah. Koro ng'eny ji ok nyal yudo kony. To bende gikia kuma inyalo yudie kony. Yes. Mano kinde chandruok mantie. Ok ginyal yudo kony, bende gikia ni kony ni yude nitie ginyalo yudo. Yes. Koro ng'ato gi kido moro bende wan go moloyo to kata ne luo ka ni an ng'ama dichuo. Ka in ng'ama dichuo, ni an ng'ama dichuo. Koro idwa tho kiume. Kaka dichuo. Gigi ma kaka dichuo. Ok igolo oko. Ok idwa golo oko. Yes. Ng'ato gol dugu ari oko. Koro gik wawacho ni we have overly privatized our life. Overly privatized our life. Tiende ni wakao ngimawa waketo ni en mar wawegi ma ng'ato kata na wadu ok donjie. Kata mana minu ok donjie, janyuoli ok donjie, oganda ok donjie, jomutiyo ok donjie. My choice, yes. My choice. Ineno gik matindo biro giki, my life. Koro miyo osekelo hali ma depression ni osedhi malo. Yes. Kaito chandruok kendo maduong'. Jomoko ok nene kaka depression. Jomoko nene na kaka ng'ama nose olal. Koro ibedo condemned makata ng'ama do winjo wach ni onge. Kati ibedo isolated mos. Kati be isolate yourself. Yes. Mane shida mawano turoka. Ero kamane nya bishop. Entire jomoko bende nyalo wacho ni koso puonj. Masani samoro iro ka chon we were made to understand iro ka jodongo ne loso gi nyekwagi de bende ne loso gi nyekwagi kamane endi siwinde gik machalo kamago endi mamiyo nyathi kata kano dhi e keny tido ka en jago nendi mabendo seng'e gima kecha en challenges modhiro mogode keny ka gin kata kapok nodonje keny to nipuonjo kaka ginyalo ritore. Batido ka sani nyithindo matindi giwiro ka ji dere. Yes, namba chalre te mabende biro dere. Batido ka nyithi sani kituo matis ni to dhi odere. Endido ka the number mag nyithindo matindo nyaka ja class 6 kuri penjo to kuja class 6 ang'o makoro timo nyalo miyo dere. Dipo ni koso puonj ma bende ni puonjo choncha nyalo bedo ni one of the causes mamiyo chandruok mag dang'ni mag paro gini medore kendo miyo weche mag kawo ngima oko bende bet. Generation masani ok denga wach ni jo masani kende ma wach maderruok omako. Wach maderruok ni omako ji te. En ni jo matindo masani to koro odwa dhi mang'eny ahinya. King'iyo jo matindo kata ikawo statistics. Yes. Mag jo matindo ma okawo ngimagi. Yes. Ibedo ni mokwongo ubedo kata wach mar joma mine. Kata mar relationship. Yes. Kata weche mag osiep. Nyithindo masani kia kaka irito relationship. Kendo relationship no en gima wanyalo luongo ni a matter of life and death. Ka ng'ati weyi to piny ruodhi rumo. Diere mono dongo chon nyako koweyi idwaro machielo moti hit back. Nini we ato. Kendo idwaro mondo ne ni mari manyien michaka yudo kendo. Bese chimo kidwaro yo mabende inyalo nyise gonde ni in fact anok na dwari. Anok dwari. In fact bende nena mistake jine anya ni mate yudo kure. Yeah. My is good riddance. Yani no one gi yore mang'eny mi manage go. Yeah. Mi manage go your ego. Yeah. To jo masani kose mako ng'ato to koro ng'ani chal na kaka slave mare. Ok ibuodhi. To inyalo bedo gi ng'ato
a relationship, Yes. chunyi adiera ohere, tibendi ng'eyo ni oheri. Kaeto in the course kanyo, ipo ka betrayal moro biro. Yeah. To ng'ane kone, kata ng'ani, kata usiepi ni oneno gimoro kuomi, ma ok nong'eyo chon. Yes. Koro kone, ma ok anyal. To ka koro osewanyi to kodi maber ni ok wanyal dhi nyime. To in insist ni nyaka wadhi. Ma ng'ama pok en mature for a relationship. Ng'ama mature emonego bed ni donjo e relationship. Nikech relationship nigi mage matindo tindo. To koro joma tindo masane kiyudogi kata na e school, colleges gintie, yudo ka nyathi odhi e school, to nyathi ok oduogo. Kar dhi somo kaka koro sane gidonjo manyien e universities, e colleges, en odonjo ni ne pok kane ne secondary school ne pod onge gi siepne moro. Samoro en boarding school bare ne nitie restrictions mang'eny kubiro ka. Kodhi kucho chande to yudo ka university en koro en piny ma pap ma ng'ato timo gimoro dwaro. Emang nodonje e relationship kodonje mani to kaling matini to oseweyo mano odhi machielo. Osewe mano odhi nikech en gi freedom, okia kaka manage freedom mare. To magi mineno ka kelo tho nikech pok gi mature mentally, socially, magi nyalo manage rifts mani kindgi. Bende gikia kata kaka kwa werruok. Ing'eyo relationship ka nyaka ji dhaw, kata mana e ot, kata mana in gi jaodi. Ayude nitie makosa moro manyalo donje. Ubro tumoru. To nyaka ung'e ni to uloso nang'o. Sama tumruok obete no, ere kaka ang' ulose. Koso in idhi yanyo mna ng'ani koro mano koro wacho rumo, in koro dhi e room machielo chande, anadhi nindo gi nyithindo. Is that the way? Koro nyaka ibed ng'ama is socially mature. Mung'eyo ni an dhano. Ka koso ne wadwa, to nega kwae werruok. Mane mwapuonjo wan kaka kanisa. Ipenja the role of the church. Magi mwapuonjo kaka kanisa. Weyo richo. That is the most important thing. Makata mana e Christianity any teaching maduong'e moloyo weyo richo. Makata na Yesu nowacho nwa ginene Lord's Prayer. Wenwa richowa kaka owene joma timo ng'ono timo marach. Ka ji ok nyalo weyo ren ng'ato kokoso ne wade to ng'ato kwene wade ng'ato mako ne wade gi sadha, magi ema koro imeno ka kelo tuomruok, mental storm. Na kinda ng'oni. Yudo ka seche ma unese donje mawuok tek mato na yudo kure. Kata na ne achak chon. Mana ng'e nokwera ndi. Kare nyi nowacho ni nyi jogi ne kare en makama. Makata mana dhi asembu kuma ne wacho na cha. Yara sembu to yiera ndi. No yiera ndi. Tata the book na dhi na kanya kegingene. Koro yudo ka gigi. Ng'ani koro kowuotho. Gigi moparo. Makata mtoka mabiro chaing'e no kone. En gigi donjo ne masamo wuotho, samo do timo gimoro, odwa madho chai to gire moneno kombo lwar piny. Kech en koro gino tere e waz machielo. Oken himself. Those are the signs. Makineno kuom ng'ato ting'eni nitie gimoro. Ng'ane undergo mental health. Depression simply a mental health issue. Ng'ani is undergoing mental health. Ere kaka dwa konyo ng'ama kama. Ere osiepne nyakibedi e piny anyiso ji ni nyakibedi osiepni moro. Ok mumetho go. Mabro wuondi o kata kaponi in ng'ama tije na ohero nyiri to mwan mosero banyiri. That is not the friend I'm talking about. En ng'at ma a confident moro ma sober
ma ing'eyo chunye, ing'eyo ne kata kuwacho ni gimoro to kichaki winje to from the heart. Yes. To kibijo kama chielo. Ng'ama nyalo nyaka ibedie gi ng'ati moro. Makawe che tactical ne ng'ane udo wela bi konya ka. Gimoro thaka ka wadwaro monere. That's one thing. To that way ibiro yudo ka jowa mang'eny inyalo kony ka gin open. Kendo gin gi the right people. Social network margi uting'o joma nyalo konyogi. Maka gimoro en no ka gimoro thagi tinyalo. To kidwa tho kiume tibiro tha kamano. Ting'ene liel to kisetho kosebiro to biro. Kobiro ni ndicho machal nade ni ng'ama wan watiyo timo na neno. To neno no to jitimo mang'eny. Timo neno me ywak kata kama kia. To ywak kabisa aja udwe gi tho malit kare na nyar wegi. Chose chuli in one for hire. Yo kaya mo tuge chwe mi ne di ding ai ngano lose a friend di. Karo friend mo kia. Now Bishop iruka gini ndi osedhi to an extent masani ndi kur omedore and medruok mare ni endi. Is it the government ema bende oketo kenge go endi mago motegno mabende nyalo kedo koda ka chandruok makamagi endi koso en the government bende temo kapok obire kod jodolo koso sirikal bende tema ki korka korge but en mane dhano en mana dhano. Iwinjo society emoselokore over the years. Omiwa expectations sani masani wacho ni approaching expectation, meeting expectation, kia below expect all those things. Ose kit no expectations mang'eny. Yes. Ng'ato kake koro kake an ng'ama jadolo. To piny omiya expectations. Yes. Apart from the fact ni Nyasaye noluonga mo nyisa gimo negatim, jo piny bende mane okuluonga nieri bende omiya expectations. Kendo magi jo piny to kendo expectations ma meeting text seche moko. Ini jadolo maduong' abiro iri fiso tama konya to pesa tionge go. Ana adhi kata na iri jadolo to beno tamore konya. Oking'eyo ni jadolo ni onge go. Expectations. Yes. Ji expect ni in okinya winjo rem. Gine magwinjo rem. Koro rem giduto magin go te ine mikelo. In okinya winjo rem. In kata ko yanyi in okiwinjo rem. Lit nok donji. In ng'amulungi. Ng'ama Nyasaye winjo gi rem na. Koro seche moko expectations mag ji. Yes. Ibende idwani mondo item mondo meet those expectations. Tido ka uwezo mar meeting expectations onge. Ng'ato in apparent. Nyathi bende demands mag school ni malo. Yes. Kibiro nyathi do school ni idwaro gini. Nyathi bende wuoro. Ang'ami yo baba ne en kekelo nige weche gi kitogi gini. Turn down. To mama bende nigi mage ka. Owadu machielo bende ong'eyo ni getiyo ga tich maduong'. In ng'ama inspector maduong' mar police. In gi pesa mang'eny moko nyalo yudo yo. Ini lo ko tek. Yo jago meeting na obligation. Be obiro ka. Nyathini dwa winj ma nyathi wadu ma nyathini ma ng'ono giri dakode. Expectations mag our people nyalo keto ng'ato e hali. Yes. Kata mar gowi. Nikech idwa ni meet gini. Koro nikech jogi duto ng'ite. Idhi kawo loan. Idwa ni ichulgo gini. Kae to seche moko sami chulo gigi, chulo fees ni, itimo mae.
gibende gichak gimiyi another expectation ni ng'ama tindo setia mengo nego be gero to maduong' kabisa magogo piny. Mano bende idwaro. Yes. Macha ot modak. Ng'ama duong' malichni. Macha ot modak obukro bedi. Koro iyudo ni samise yawo pachi midwa receive expectations go. Idwa ni meet gi te kaka gibiro no. Iyudo ka uwezo koro timang'ono onge. Koro ibed ng'ama wuotho koro atim tang'o. Mtoka ni kawe loan nikech ji expect kamise chopo onego bed ni mtoka riembo. Dhi kawo loan. Jo loan dwaro mtoka. Ni kawo loan migero go ot pudo kwamo somewhere there. Kacha be dwaro. Nyithi skul seche moko min ot kata wuon ot bedo ramo. Nito koro wanto watimo nang'o? Koro ebedo keto nigi magi ka. To king'iyo yuto ni cha ok nyal romo. Seche moko gigi mineno ka keto jowagi e kuo moko mondo meet expectation. Yes. Tema chingwi se kwala ni tijugi. Koro ne chulo. To nyingi to ne se loso. Koro samo keti hali midwaro mondo ichul loan, ichul gima ni tiyo ko kenyal. Ema paro kurang ni die ni magalagala ke. What do I do? Kapok nyingo kethre. Kapok yung'eyo kaka an. Kapok weche na odhi e gaset. Kapok jo media ogolo weche na kaka an. Yes. Atiekra chuth. Mondo atho. Jomoko yudo ni chopo kama koro ok ginegre ka gi fake their own death. Yudo no rimba matek kato ni accident, trying kete accident. Moko bede that way. Mondo koro kika ngwachi no tema ngono commit suicide. Yes. Kiki commit suicide. To kata ka ini insurance to insurance ok chul mago. Kapod ginene to gi ok chul mago ing'eyo malong'o. To ka en accident koro jomoko bende go to that extent. Mondo dwano tho gi dignity in quote. Yes. Dwano tho in dignity. Kapok the dark part of him uneno. Yes. Kare ng'ama noneno kane kare gigi ne hola. To kare mecho gedo malichni kare mana gik manohol. To kare kata to kama neno maduong' oringo go kare nena gima nohol. Koro yudo ka gik mang'eny biro. Emomiyo kipenja en sirikal kesang'o. Sirikal oseketo ji e hali maseche moko ji nyalo yudo kagin e hali no. Pesa michamo wathisni sirikal dwa kawe yore mopogore mang'inje matindo ma gima dong' koro yar koro ma gima natiyo ne chakre wuok tich nyaka tich abich. Sirikal ing'e ngoromo en osekawo. En kati lich manare ne en mano komake en tek ni osekawo gimokawo kaisari. Kati be mana gi pek moro to kodich go. Mano issue. To bedo ken ng'ato mang'e dhi donjo ni chwa dhi donjo ne. So those are mage problems not here. Fees of the kumabur. Yes. Kidhi medical. Another issue. Wawuoyo sani gimoro biro kanisha. Adiera mare tamo wang'eyo. Kikiyudo jomoko to ni gino nadhi osiptal ok ti. Kadhi ka ok ti. To kamoro bende kidhi to ni an gino sha nokonya. Yeah. Koro yudo ka truth about it. No one knows. Aseyudo jomoko na kaka sha nokonyogi maber pay everything. Okoni sha ne pay na everything. To moro bende nodhi osiptal. Miane machulo ne sha. Kokone ne nyaka dwar sha mondo gine ma dhi ma chulo ne for the whole year. Kodok ni sha ne korukti. Look at that. So adiera mare onge. To yudo ni hali no osiptal en kisedonja ni obed public obed what money issue. Tiparo ni money ni abedo gi nade. Adwa nyisi kama koro en painful. Ng'ani iyudo ni
osethagore mosetiyo gi luche to neno kaka pesa ne dhi e thieth. Obiro diagonise ni en kata gi cancer kata ngono gini to neno ka nyithindo to pod dhi e skul. To pesa ne To pesa dok chien, nyithindo biro somo nango. Ukun afadhali adhi piyo. You know, things like that. Omiyo seche moko nyalo gacho ni ng'ato odhi ogine ni ng'ato seche moko en love for his children. Ema miyo ang'en o take his own life. Yes. Owe gimoro kik osekone ni in tidhi. Yes. Kama gino chopo ni osechopo ke level ke mara what in idhi. Ko paro gigo ni pesa duto mane osetiyo ne ngimane dhi te mana e thieth. Eventually to nyalo kata natho. To nyithindo te mang'ono po nitie madhi e skul ng'abro puonjo ne nyithindo. Situations like that. Emomiyo ka sirkal nyalo timo gimoro ni joma suffer from terminal illnesses gieki, tuoche ma thiedho tek gieki, mago bet responsible ma sirkal. Ke sirkal yudo pesa mang'eny. Kik owach ni onge pesa. Corruption manie sirkal mang'eny mwang'eyo billions mang'eny. Yes. Is enough to take care of this. Mondo wawach ni tuoche machal kaka cancer, tuoche machal kaka ang'ono gieki, magi sirkal timo ang'ono? Chulo. Sirkal nyalo chulo gigo. Maendi nyalo duoko chien dang'ni mano mar paro, nikech ng'ato koparo ni mwandu ne mosetiyo odwa chako tiyo godo e weche mag thieth owe familia ne nono. Ma koro orisot to kawo ngimane. Bishop king'iyo ka nyindi go mbaka en gino ma muhimu ahinya. Ndawinjo kituo meseche ma wachako ni yudo ka ji ok ohero share. Ma is my personal issue. Atho godo kian. Kech and again anyalo yie bende gi jomoko bende ok nyal share nikech samoro ng'ama oparo ni is a friend ma dhi share gono bende dhi chak share gi ng'ama chielo ma gini bende koro chak lokore mbaka ma samoro koro chandruok mana kadhi ka ji oseneni ni to neno mna gima ne obedo share. Yes. Gik machalo kama giendi ere kaka wan kaka church leaders wanyalo timo mondo mi such things kik beni ni kind ogandawa mamiyo kata koponi nyiso bishop kod yani mae pek makadhi jadolo to kachaka winje e kind nyirombe wetewa. Gima timore jodolo gin joma kadho through kuong. Timore gino ni kuong. Sami bedo ordained chama lwedo ikuongi. Ma kigolo secret. Yes. Mar ja Kristo ni. Yes. In gi kuong kuomi. Kech mani tiji. Emomiyo in jadolo to ng'at machielo ok jadolo. In pok okuongi. Yes. Omiyo in kata kigolo. Yes. En ni in gi tabia marach. But ionge gi kuong. To ng'ama nosemi kuong ng'ano kata tek manade kata en ng'ama upogoru gi ng'ane ok igol siri mare. Mana just like a doctor. Doctors gini kata kapok gibedo kata gi nurses joma nie medical profession ikuongo gi. Confidentiality very important. Emomiyo gimomiyo neno ka thago ji mang'eny kech ng'ato kong'e emomiyo awacho niya inyalo bedo gi osiepni moro ming'eyo ni ma erito osiepna ka pimo ne gini to nitie kaka onyalo konya. To kiling go jok mumergo kata jok mubayogo emung'eyo gini jogi to kusepogoru ni to setimo ang'ono selam nikech gionge that kuong e ngimagi mabiro miyo dhogi ni ma kik share gi ng'ato. Wandi koro ni washare gik moko duto mwawinjo ma Kristo kelonwa. Aparo ni kata na mier mang'eny koro osekethore. Tena ni sani to wan gi jodolo mang'eny ma ok odhi training ma gigi bende ok understand. Nikech seche moko nyalo dhi jadolo to jadolo ni oonge gi background training on counseling. Koro en ko gine to kone wadwa gini do lamo ma to giri jachien ma koro okasi no ni gini setan. Aneno setan moro, aneno some powers moko sedonjo ku. Aneno en koro oketi na hali mabor ok understand
the socio-economic dynamics magima shida bengoni. Koro mane kama shida nitie ni jodolo moko mwango mang'eny mokongo gidhi training. Mar ariyo gidhi kundego nikech in gidwaro mana tich. Koro this is a business. Calling malungu ma ng'ato nyalo neno kuome manyalo kone adhi jadolo ni odhi okonya oyudo kate mang'ono onge. Ka in jadolo to joluru biro iri ng'eni in gi shida. Yeah. Jadolo onego bed ni the last call. Yes. Ma ng'ato sama koso gito ko gine tene me pare jadolo adwa ni gimoro ka and you must be available. Koro mano e shida mineno ka chando jowal masani. First of all, jodolo nitie ma they are not trained. They themselves they are not trained. Koro gikia how to get the truth from someone. Ingene nyalo bedo ni gimoro meneno ni ma shida kare mano shida. To an kan gi training ma background man go anyalo chako penji manyalo interrogate ma yud kuma chandruok modadire nitie. Seche moko ibe ok inyal ng'eyo chandruok hie. Yes. An dhako ni ochaya. Mane miwa emineno. An ng'ama dichuo ni wood mane pare ne kaka ng'ama dichuo ni dhako nyalo yanya nyim ji. Seche moko ok ayany no is not the issue. Nitie gimoro momiyo dhako ni ang' ne timo ng'ono. Nitie gimoro underlying issue moro moumore ma through interrogation a man knew where the problem is. Yes. Yeah. Seche moko tana mino to biro kuta ite siako na woni kuri kut nango ikia gimoro gimomiyo kuot seche moko nokadho to poko kadho but simbi ayuak to oneno kakare ng'ama kolno ondikni ya my latest baby inang nitim nango iparo ni dhako ni kang nokudi ito kibu nini yanga mege kuta nitie gik mang'eny makelo ne ji shida koka to wadil ga gi miluongo ni symptoms. Yes. Ich wang'e mwaneno to gima kelo ich wang'e to watimo to kodwa wanon ni mani dondori ai mang'eny ayany ni modono wuoyi Ang'o mokelo ayany? Ang'o mokelo ayany? Nitie gimoro mokelo ayany ne. So ka in trained to you will understand the background story. Okay. Momiyo ng'ani koro en depressed, ng'ani koro en kama ok iwuomna about depression. Ni ng'ane kato kidhi to KEDO another problem ma some clergy bedo go gitimo gimiluongo ni over spiritualization. Gik modudu kawo na mana gi kiroho magi Satan devil gik moko neno na e yor no yo chiende lelo no there is something more than that moneginye yeah okay. There is something more than that. Wadon mondo gaba na yue kaendi Bishop kas waduogi mondo wadwa ng'eana kanyendi how does this depression affect church nikech jo mabedo depressed gende gin church members and the moment makoro gine ogik to tho wuokie to there is how it affect church. Waduo kaendi yakoro makajwang kikidhi mabura ahinya okiny masani wan kaendi koda ka Bishop David Kodia in bende luwa yonende bar makare kwadugo tadhi somo kum otni magi bende yoro okinyi niendi mano masani kikidhi mabura. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man.
Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro maga jwang' tiedi endi mano mar ariyo, kidieny endi mano machal mar piny wago mpaka ka endi koda ka jadolo David Kodia. In bende erokamano ahinya ma isebedo ka itudri kodwa, kendo bende imedo mana kete Kala TV okinyi ni endi mano ma kawuono. Wamor kodi ka iluwo chenro ni endi yon endi mano makare. Jadolo machiegni ahinya e telo endi mano mar ariyo. Wang'e ane ni to ere kaka depression affect church, but kapok wabire kaka affect church, nikech magi are church members, they are believers, mabende samoro ka wito ngimagi, to there is one way or another mabende church bende is also losing. But kapok wabiro kanyo, wang'eni ere kaka the society, the community ose contribute kata mana modern changes mwanene gik matimore gi endi social issues ose contribute to depression mamiyo magi endi koro odwano kage medore ahinya kendo oganda. Mokwongo, society mwasebedo en society mu believe ne for you to be successful ng'ama ineno ni ng'ama osenyalo. Yes. Nyaka ibed gi pesa mang'eny. Nyaka ne ni idak kanye. Kama idake no determine nyiso ji kaka in. Chiemo michamo chal nade. Nyaka ne ni ot migero tadalani chal nade. Yes. Nyithindi somo kanye. Koro society identify material prosperity gi success. Kaeto nitie tije moko ma kitiyo to ji ong'eyo ni in go kod ionge go to in go. Profession mari itself miyo in is a credit worthy, miyo ibedo credit worthy. Kama ji oseketie. Aneno kata mana organizations mang'eny, financial institution, whatever, ka giseneno bishop kaka koro an kama, koni in kaka bishop, in weche onyalo mi loan maram kama. Oseket mane kaka society osejaja. Yes. Bedo ni an bishop
mar an established church kaka Anglican, Yes. an gi pesa. Omiyo kata kadwa kawo loan, kik ahedhra gik mathindo thindo thindo. Akaka loan morom koda, ineno keta kanyo. Koro an bende nikech oseketa kanyo, abe gima ofuo moro kona niya, adiera kacha ata mantie. Kora dok chien. Koro mang ni mi keta, ma bende adhi e loan ma kaka gidwaro cha. Yes. Kaeto loan tama chulo kore ka. Kaeto koro chandruok ochako biro na. Koro semiya notice, gini dwa dhi, adhi akaw gini adhi auso, gini koro adwa loso nyinga bende, kik dhi oko e media ni o Bishop Kodia gire loan mare e cho ipe gige dhi, koro abadwa los, koro in the process of loso gigi ni, eme yudo ka koro osiepe na man go, koro ema dhi irgi, to kago ni osimo diriyo didek, konya gi gini, to koro gitang koda. Nikech koro kan the person manigi paro nen. Yes. Koro an a problem. Koro sipe na bios chako weyo mako simba. Kae tibed isolated. Ng'ama biro limi bende koro time ang'ono. Bende koro oseng'e ni in gi shida. Nikech isego ne jomoko simu 3-4 magise share. Benene simu ma yudo kuom nyawad ba yudo gini. Tang'o matimore ng'ate. Koro an bende gini henya. Mang ni mi seche moko break down. Ta deteriorate, my health chako deteriorate. Koro adonje mental depression. Nikech adwa na live kaka society dwa na live. Idhi kata nyithindo mineno gieki, masani madonjo ma suffering from mental health issues. Gin bende society moketo gi kamano. Idhi e college, in idhi gi mleka mwizi. To ineno ka ji duto kine ng'ane smartphone. Hey. To ang ni yang ni bidi nomera. Mleka mwizi hizi ni vitu za nini ushago. Hata siku hizi koro tuking'eyo janyuol ni dala ok nyal manage smartphone. Koro ibede reality rumoni ni awa to jodala my parents ka dhiang' nigi nyal nyiewo na smartphone. Kiwinjo nengo mar smartphone, ng'ato kodi ni the cheapest smartphone minyalo yudo en 10,000. Man is the cheapest. Tomna smartphone moko mathindo gi. Koro kiwinjo 10,000, janyuoli manothagore mouso nyaka ka dhok. Odhi kawo 10,000 do uso nigo gine. Ang' ne nyal. Mang ni mi idonje illicit relationship. Mondo idwaro support. Yes. Nikech society oketi ni mano is the thing. Ka in e university, my standard mondo gibedi. To kanyi mibiro yudo ka koro ok inyal match. Kanyi mabiro kelo gimoro illicit relationship madhi nyaka ka sex. For me to support you, nyaka tim ma. To kae to kidhi mano ni to ng'ama dwa mini eri, seche moko en ng'at ma wuoru. Ng'ama rom gi wuoru. Nikech en ema en go. Ji ochako yanyi. Miyo ng'ane gidhi mana gi grandpa, ng'ane gidhi mana grandpa, Koro kae be ichaki yudo roadblock. How do you live in a society? Gima wacho enia. Yes. Don't live the way the society wants you to live. Live the way midwaro live, where you can manage. Forget about the rest. Wang'e media, has media nitie kaka media ose contribute to depression momiyo waneno gigi ndika medore. Kendo social media osekele ahinya. Nikech gikelo celebrity kaka joma successful. Joma onge any problem. Joma gin on the other side, other age of life. Koro ji dwaro nobed kaka gin. Kineno kata adverts mikelo jok ma gin adverts, en a jok mar polished, jok ma living in a certain world.
Kineno kata ute milando midwa ni ji obedie odagie. En ot moro mikelo ni mam kineno gi sofa mugine gikelo dream world. Media miyo ji live in the dream world. Yes. Kuri bende ifili out, when will I ever leave this world? Man tata gra menya kadene ni. Ana bedie kangana giri karango. Kato ikoni ne ya. To ngane ni dogo bende nuso mogo. To ne kumuse chupe. To ndo chako kodi tich. Ne kumuse chupe. Tikiane ngani uchupo kucha e yo mane. Yes. Ibende kore do chako ni compete. Don't compete with anybody in life. Imanyi soga jo wagi jo Kristo maduong kiki piem gi ng'ato. Ni kineno ka osipi moro kata ng'at moro mane ng'eyo no ng'eyo mtoka aina moro ni bedo ne ng'eyo molo kiki piem kia kaka jogi chal. Kaka giyuto bende timo ng'ono bende kia. Side hustles magitimo bende kia. Omiyo ngima masani manyalo konyo ng'ato en bed kaka Nyasaye dwani bedi. Tie principles manyaki uphold. Mokwongo, Nyasaye dwana bed machal nade. Bedo nyathi Nyasaye tiende ni nang'o. Tiende ibedo ng'ama nigi luor, ibedo ng'ama ohero haki, ibedo ng'ama tiyo matek, to tiji matek nero i haki nino gi ngima mari maberno ema Nyasaye biro gwedho. Iyudo ni mwandu moyud e yo makamanero en mwandu masiko. To mwandu miyudo e yo mag miganga okel gweth kelo mna koko e dala. Inyalo yudo ka dala ogendi, ot duong' di, kitanda nti marom na gi rumni te. To kitanda ni ng'ama ninde onge, kitanda ni opong' gi kudho. King'iyo dhako icho ni kona kucho. Biki ongi kwe. So wadaguru kaka Nyasaye dwaro mondo wadagi, o kaka piny dwaro mondo wadagi. Kech piny, standard mar piny to keeps on changing. Yes. Kawuono nentie inte okichopo kanyo, diere mano watindo nentie ga long moro iluone achwete. Achwete nono kod mago mag jodongo. Koro joma kijende nyaka bed gi long iluone bell bottom. Koro iyudo ni ka in gi long maber kaka koro mari ni ichake bare. Tichome mondo obed bell bottom. Mano dhano wuothogo ne makionge gi mano to kin dhano. Koro iyudo ka jomoko dhi yiecho lewni mabeyo iyudo ni bed bell bottom. Kaeto moro bedo mano koro rumo, moro bedo biro ni set me free. En long maduong'. Yeah. Makionge go to kin dhano. Mago duto norumo mikendo jodok back to the same. Achwete. Ma iluone achwete. And the same mane ji oweyo chon ni ne cha. Yes. Omiyo the world standard mar piny en standard ma change. It'll keep on changing. You cannot lie on them. To standard ma Nyasaye omiyowa en standard mok lokre. Nikech Nyasaye chwani en Nyasaye mok lokre. Kaka en nyoro, en kawuono, to nyaka nene. Kowacho ni mae kaka dwani dagi, to mane e standard. To kwa dwaro standard mar piny, to kwa bi manage. Nyithindwa masani kata jowa mang'eny ohero standard ma piny oketo. Standard ma piny oketo gin temporary. Yeah. Kech nyalo chuni midonje gima onego idonje. Yeah. Okay. Wang'eyo ni to ere kaka koro depression affect our churches and not churches in general but now the church leaders kaka uno ma uchung' ne oganda kendo uchung' ne nyirombe kini affect machal nade? To be honest with you, an kaka nawuon ose affect the church I lead. Wase witness jowa moko ma osekawo ngimagi. Yes. Jok mon wageno ahinya. Kata an awuon nageno gi ahinya osekawo ngimagi.
kendo dhi mna kineno adhi anomo to mna nikech ne gin joma they had kept nigi were tenge ma ok gi share their problems with others for help. Koro gik moko otimre kamano kaka chon wan kane ng'ama okawo ngimane ne kanisa ne ok mor gi joma kamago ahinya kendo kanisa ne ok iki kato diere moro ko noket kampo ni ike to nitie a certain prayer moro mi ikego ok ik ma dhano manomor nikech ng'ama okawo ngimane. Aneno moro bende notimore diere early 2000 and something bende jatich moro ne tie e university ma jaode bende owang'o nyithindo te monegre ei ot te. Nadhi nyaka liendno ne en painful. Iparo ne ng'ama odong' no odong' dhuwinjo nang'o te. Kama nakwongo tiye bende kanane kamoro ni Ugenya bende mama moro nopogore gi jaode to kod nosepogore gi jaode koro chiemoro e wang' okawo nyithindo odhi nyumo e aora. Nyathi moro oneno ka weche tek kowito nyawadgi moringo to en bende nyomore e aora. Gigi timore gi affect kanisa nikech sama wakoni koro jok mo commit suicide giko wa condemn gi, jogi nigi wedegi kata ka en ng'ama baba en gi nyithinde. Seche mo ng'ani nosetiyo matek e kanisa ka nong'eye kaka moro gine to mae e kende incident modwa pogore gi kaka nong'eye wa condemn wholesale. Mana chuno ni nyaka wang'e maduong' ni to ng'uono mar Nyasaye a kanye e yore gi duto te. Nitie moko mikone Nyasaye dwaro niwe mondo timre, ok dwaro wa kaka kanisa. Kika kanisa bopong' gi richo ne wuon. Seche moko kata ng'ato ginene tinyayudo seche moko kata ka pastor ma seche moko ema was responsible for this. How do you manage this? Omiyo iketowa en gin gik moketo church kama tek madwa ni the church nyaka ng'i ni tije maduong' e ngima mar jokristo en ang'o. En kelo hoch, en kelo geno, en kelo kwe, en miyo jakristo ni thuolo mar neno gimoro beyond the problem en go ne. Ka wakawo role no to wabiro konyo ji mang'eny. Ji mang'eny nigi shida. Bishop kinyo kanyendi weche gini mago mag church, yes, gimoro timore ma jakristo okawo ngimane oko e church. So akeni aduoke kor media bende. Akeni ma bende watimo right, akeni we just doing our work nikech ibiro yudo ka ibiro land kanisa makama. Ng'ato dere kanisa makama. It's blanket. Nikech, and my feeling is, in as much as we are doing our right by our job the right way, monego benua disseminate information na japinyo what is happening, but is it nikuru wakelu gini wa centralize it to a given denomination kata given to faith marne kanisa makama ICK ro gik machalo kama gwendi jadolo notimo gima kama kata jakristo notimo gima kama endi mamiyo gigi bende medore. Mokwongo kanisa ok oa e polo. Omiyo onge kaka kanisa nyalo bedo kaka gi polo. Kanisa en in en an moyie kuom Kristo no.
emwaloso kanisa. Yes. Where 2 or 3 are gathered, giloso kanisa. To kaka kanisa enie piny, ok enie polo. Manywanda mag piny gieki iyudo ni seche moko be nyalo make. To en ni kama nyondo make, nyaka ong'e kaka oringo. Nyaka ong'e kuma ochome lamo mare. Nyaka ong'e ni gini osemaka, atimra nade. Ere kaka da kony wachni. En gi pogruok nikech ong'eyo Nyasaye mokete kanyo. Ka an gi shida mokwongo kaka an ja Kristo, the first one is not even to share it out. The first one is to pray. Wal alamo Nyasaye. Nyasaye miyayo. Kiselamo Nyasaye mi meditate obro mi yo moro. Yo no nyalo bedo ni ya adhi awuoye gi Mr. Kech. Gipoko ong'ado na rieko. Nikech kiyudo a wrong person to you are doomed. Kiyudo a right person to your help is assured. Asebedo gi jomoko makata ok gin jo kanisa wa. Gisebiro kendo gidwaro mondo wakonyre kodgi. Walam kodgi. Bishop abiro iri. ABCD. Seche moko jatende en owuon e kanisa moae. Seche moko ng'eyo weaknesses mage. Yes. To ng'e ni an kamachielo an gi gifts e yo machielo ni. Omiyo ministry mwantie ni is not a monopolistic ministry. Ma en mara en mara ka. En a sharing ministry. Manyalo kata dhir father ma ja Catholic. Anyalo kata dhir bishop mar Catholic. Anyalo kata dhir mar Pentecostal. Anyalo so long as ni ang'eyo ni Nyasaye omiye gift moro ma an atimo ang'ono. Kik wabed joma iye gi lit. Nani chandruok ka ji mondo en a kanisa waka kende. Go extend. Seche moko kanisa ni kae Pastor Mary is not well trained to manage some of these things. Na nyiso chiemo na ayaro ga wacho gini. Diere moro na dhi e health facility moro. So I was not a professor, I was just a doctor. Koro gin kane giwinjo noora at that kinene. Koro I was their guest. Koro this medical facility and a nursing home. Ne gin gi jatuo moro mane nigi adhola maduong' e tiende. Koro itimo na dressing. Koro kara inyise ni kawuono daktari kiny bi kiny biro neni. Koro they were expecting a real medical doctor. Eka gin ne ging'eyo ni en an. Koro kadhi ing'eni kuma ne giketa na medic. Kase sandi wisa gitera na ir jatuo. Adhi ane jatuo no. Immediately gima noringe maber ni jogi galo ni am a medical doctor. But geno giseketo kuma so much. Yes. Me nyaka the patient himself. But it's now happening. A real doctor is coming to see me. Yes. He can I'm less than even an Ako ni an mato kabido krechien. Jogo seketa a level mark an kuro kuma ko antie. Tomna gereko. Yes. Alama Nyasaye ni kuro kachobu katane no ngane tanyo tiende ni tane no ko inena mali. Kul gino se ano se budho sana se ka tiango no months what tapejo the clinical officer in charge ni what have you done? Wacho na dogi moko mang'eny mokawinji oh only that. Yes. Then biro iran. But have you taken the Guinea for culture test? Daktari kanya mapokotemo. Then what have you been treating? I don't kama mako. What have you been waiting? Yes. Before I leave this place, this patient must be taken to a bigger
referral hospital for cardiac test. Adila ne gigolo the ambulance. Motero. Daktari wacho ni nyaka dhi time test. Daktari wacho. Kuro utem geto ketri. Kesa moro gino zamani ni gene Yeah. O inherite. Kuro nyaka cardiac test mako tim tiblo ngeni gini en cancerous in this way and what they know how to okinyal chako treating without knowing what you are treating, whether it is, you know. So those are basic knowledge manyaki bede go in the human health. Yes. You don't have to go to a medical school. Yes. To be could I use that? So the the doctor konyo kabisa. You see. So gima wachoga ni waduto we may not have the same knowledge. Yes. In dealing with certain things, issues. So nyaka wabede ge a forum where we can share our experiences. One gi knowledge makama, and get problem ila kama, yet and jo Krishna moko ma suffering from this. How do we? Kuro kai emang yude ne ma erito mar yuchinde ugo, manato the one exorcist udil go. My to purely is a mental health issue. Yeah. Ma can be helped through counseling. Or in your training to a psychiatrist. Ma can subscribe medication. More so nyakobegi knowledge. Talk neka the problem one go seche moko kaka one yo moko mangeny my other spheres. Gin jechin kende magineno. Demonic forces kende mate mangon magineno. Kuro kar miyo ngani yo manyalo tere kony. Gin gi dich gimnani in jechin kawuono nyaki ginene. How are you feeling? You will watch it, I'm feeling well. Yeah. You are not feeling well. Because that is the expected answer. That is. Kuro if fake wellness. Okay, the moment we poke waji ni pudoka win maber. Yeah. Por gi continue. Yeah. Kuro if fake wellness. Now you can stand, be stand. But you are in difficulty. Kuro Sami said, okay, what can you hear? Surely, I'm feeling bad. Yeah. Okay, you get exhausted seriously. Yeah. So, nyaka wabende wange. As we pray, Yes. we take the sick To the hospital. to the right Please. place. Watch mar painting church image. Ma wacho media nyalo time or any other person nyalo time ka gimoro timore church. So there are people maneno niya kanisa makama motimo gima kama do mabede affect bedo ka ji oko skoro chako luor ni to kare kanisa mane wawene jadolo gi bercha ema gini ochako timore. Mabede don is also affecting you as we wind up. Ya gima timore ni kanisa nyinge oseketh kuonde mang'eny. Yes. To mana because of some few individuals. Sane ka in ojuki ne kwalo gimoro, the whole media will not be punished for it. To keep it a pastor, the whole church is in trouble. The whole church. Masichi moko kola merwako ni igombra ni goal. Sicho be moko be go yara sigido ni wuotho gi kuomi. Yeah. Sichi moko ni goal iwuotho dhaka mara here. Nikika jona ni magi jo mariambo, magi dongi winje TV. Ni mano mi omako ke angono gi puri udoni wan bende gidwa temo gi limit our space. But as for me, I will remain a pastor forever. I can't coil because other people have decided to go rogue. Okay. Bishop watieko. Ang'o monego koro watim mondo wakir gi depression niendi mondo kik thoe ma kama giendi bedi aito bang' manendi to I would want you to talk to church members tiwuo bende gi sirikal and any other message ma bende inyalo chopo ne ng'ato concerning depression ma bende waneno kosekelo chandruok malich ahinya. Mokwongo gin maduong' magik. Pastors duto, wherever they are, nyaka gi undergo mental health
trainings. It's a must. Kagidwa konyo jowa mang'eny mag shida nyaka gi undergo training. Yes. Apart from mental health issues, nyaka gi undergo counseling, training in counseling. Mondo ging'e what is going on. Mane kaka knowledge is power. Yes. Sama ging'e that knowledge, to ginyalo chiwo ne jogigi the right prescription. Onyalo gauge ng'ato to ng'ani ng'ani shida ma en go ni ochomo koni. Mano gima must. Sirkal bende nyaka kony jopiny. Every health center in every village should have at least a health facility. Maji nyalo chope machiegni. Kato ginyalo train bende jomoluongo ni community counselors. Yeah. Counselors, joma nyalo konyo ji e gweng', ma ji ogeno, ma ji oluoro. Nitie jomoko ma ji ok omiyo luor, ma kata itrene machal nade to ng'ama dhi onge, nikech ong'eye. Yes. Reputations mag richo. Ng'ama kamano ji oluoro. Koro inyalo yier jok moko mogen in a community ma gibed trained marital counseling. Kibiro yudo ni most depressions ang' iyude en gin relationship related. En ni ng'ato nigi osiepne moro, ng'ato nigi jaode, ok giwinjre. Moko giki mag pesa mag ang'o nigi, in most cases these are side issues. Ochakre mana in relationship. Most problems ma affect. Koro odwaro community counselors mara trained in marital issues. Ok mar jodongo aich cha. Jodongo aich cha to tindo ok nyal. Kech mokwongo jodongo betu rumo e gweng'. Ji odhi rumo. An gweng'a kocha cha wan tindo wan jodongo modong'. Kami neno wakati ni. Kidonjo ndiko ni jaduong', iluongo ni jaduong'. Wan jodongo matindo dong'. Jodongo rumo. Jodongo rumo. Yeah. Koro right people must be trained in some of these counseling issues. Kaito kendo nyithindwa bende. Yes. Nyaka bed empowered gi knowledge. Campus training, how to live in campuses, how to manage the adolescents, how to manage the digital world or digital economy. Yeah. How to manage relationships. They also need to be empowered on those areas. Mondo giyud the power to make the right choice. Mago gik ma critical. Manyaka timo. Okay. Yeah. Your last word. My last word en ni jodolo wetena Nyasaye osemiyo tich duong' ka. Wati uru. Ke in gimowuok e dhogi nyalo konyo ng'ato. Nyalo reso ng'ato kuom tho. Mano odwa dhi negorego. Gimowuok e dhogi. Kata gimowuok e dhogi nyalo miyo ng'ato dhi e tol mok onego dhiye. Emomiyo waduto wawuoguru ni pinywa nieri osepong' weche mang'eny mamiyo ji ok dagi kwe kendo kelo depression. Koro wakonyre waduto kaka jo kanisa, kaka jo community, mondo wane ni community marwa jomodakie kati dak e dhier to in gi mor moro e iye kanyo. Kati dak e chandruok tin gi mor moro e iye kanyo. Mondo wa respect the sacredness of life. Erokamano ahinya Bishop. Yiera mondo amed wach mar ni wabed bende jogo mago mbaka. We share our issues, gik ma we are going through with the right people mabende nyalo konyowa, nikech through sharing samoro nyalo miyo Bishop kode nyisa ni oyo koponi kare mane gimitimo kaw okang' ma kama kata kamano gima you are going through kaw okang' ma kama wuog kanyo bed kama kama for this period of time mondo iwinj ane ka gimo ka bende weche koro ber kech mbaka ne mapani nyalo konyo. Giminyalo timo madwa konyo maber kaka Mr. Kech wacho ni kata ka un gi kamoro kata na e group moro wuoyo tin gi shida moro
wuondri ni osiepti moro nigi chandruok tiwacho gima thagi nero i reflect back tibiro yudo kaka ji react moloyo wacho ni an gi shida makama ke jomoko be seche moko kohero gik mathago giwache koro inyalo wacho ketri ni ng'ato on your behalf of a friend tibiro winje kaka ji react to kuom kanye koa kanyo ibiro learn I can pick this, I can pick that to move forward. Erokamano ne Bishop kuom thuolo mar mikawo mondo wago kodi mpaka ka ende weche gedi mag dang'ni mano mar paro kaka osekelo chandruok ahinya e kind oganda and again ne ng'ama luwo cheno ni endi nitie wach mabende oha godo kanyo nikech nitie role of church leaders to gi role of government to gi an owuon as an individual ambe an gi role na mondo mi weche mag depression endi kik medre kendo mondo kik wane ka society warumo nikech dayruok mabende biro kaluwore kod chandruok ma kamago endi. Yien agoni erokamano kuom thuolo mar mikawo nyaka odiochieng' machielo nyaka maga jwang'o bedo thuolo endi mar makare wago mpaka endi koda ka Bishop David Kodia mano mar ACK kata Anglican Church mabende wang'iyo go kanyien dang'ni mano mar paro chandruok mabende okelo kendo nyiso gin kaka yo kanisa iwinjo kowacho ni gino mabende gipuonjo bende maduong' weruok richo ma endi nyalo konyo ahinya kendo nyalo geng'o tho mabende nyalo biro. Yien amoro odiochieng' nogo man machielo wachako wabed kode ka endi kawo kamano to chenro moko dhi nyime nyaka odiochieng' endi man makinya ne mawana chakora de kodi kendo chenro masubu saa 12 nyaka rom saa 4 mano mar onyango ibedo koda ka thuolo makare rit masani.